nyaka giko. Kawachako ni obila mag okwach kich koro ogolo chik ne manen jatend migawo mar arita kwe Laktar Fred Matiang'i mar mondo mi ochop e nyimgi odiochieng' makiny ne nonro motenore gi lipot mayango ni obila moko yande omonjo dalane manie kar dak makaren e buore Nairobi ka. Superintendent mar okwach kich mano Michael Sang ondiko ne Matiang'i mondo mi kik lew moko chopo e nyimgi e log tich mar okwach kich. Matiang'i winjore chopo e log tich mar okwach kich kar saa 3:30 mar okinyi. Let's have presentation from Nyanza.